Odiechieng' machielo mwabedo kod chendo mar penj laktar kokalo RAMOGI TV kamwacho ni ngima en mwandu. Mataye chendo ni en Andrutho Tieno kendo aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Ma en chendo ma wapuonjore malach, wagolo doke itwa kendo wang'eyo gigo madhi nyime kit ngima wa tuoche kaachiel kod kaka wanyalo geng'ogi kod kaka inyalo thiedhgi ponono ni gisedonjo. Amor mokalo ni wendona kendo daktari marwa osechopo e studio odiechieng' ma kawuono. Daktari machiegni e chendo mar penj laktar kokalo RAMOGI TV ka wawacho ga ni ngima en mwandu. Iluongi ni ng'ato, in laktar mawuok kanye, ilonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Erokamano. Iluonga ni Dr. Kennedy Rateng'. An daktari molony kuom ka chieth mek familia. To atiyo Nairobi ka kendo apuonjo bende e college mar joma somo wach daktari waluongo ni Kenya Medical College. Manyiso ni in laktar matiego lakteche mapuonjo lakteche madwaro. Erokamano nya daktari moro mar bedo kod studio odiechieng' ma kawuono. Kawuono daher mondo mi wagoye mbaka kotenore kod koso teko mar nyodo kata male infertility. Yudo kama en chandruok ma kanitiere ga e dala to kelo chandruok maduong' matamre gi nono nikech ang'o? Nikech thothne iwacho ga ni ng'ama miyo emok nyal nyuol. Iwacho ni ng'ama miyo emobiro gi hawi marach momiyo nyithindo ok nyal bedo e family no. To seche ma ng'ama dichuo bende tekone mar nyodo kata tekone mar loso nyithindo ni piny bende en na chandruok maduong' mokalo. Ma bende en tuo manitiere ga koso en ga ena makosa mar joma mine kaka iwache ga pile pile ni. En miriambo tuo ni koso nyodo kata teko nyodo en chandruok machando nyaka joma chuo. Kendo sani nonro ma sani wacho ni chandruok no chando joma chuo marom kod kako chando joma mine. Joma mine. Yes. In fact gima giwacho ni atamalo 35 nyalo bedo mek mine. Atamalo 30 mek joma dichuo. Atamalo 25 mek joge te ng'ama dichuo kod ng'ama miyo kata ng'ama dhako. To moko nitie atamalo matin manyalo bedo no bende kare kako bedo pod ok wang'eyo ahinya. Yes. Ngeni kaka nisewacho ni kwanda atamalo 30 mar joma mine nasego gi wiya 70 modongo mar joma chuo. Erokamano ahinya. E seche ma ng'ama dichuo nitiere kod teko mar nyodo maber, tiende ni dende tiyo maber, yudo ka fuoni ne tiyo maber momiyo onyalo bedo kod teko mar nyodo. Aneno kikelonwa picha mabende pimonwa kaka joma chuo chal kod yor nyodo kachiel kod tong' nyodo, manyiso ni yor nyodo kaber, tong' nyodo bende bedo maber, koko nyalo bedo kod teko mar pacho kata mar nyithindo. Ma ani dwani mondo mi wapuonjre go dwango kapok wadonje twak chuny twak koso teko mar nyodo mar ne joma chuo. Erokamano. Ma duomna ne mondo wang'e kaka duong' ma ng'ama dichuo chalo. Kod kuma nyodo kata tong' ma dichuo kumilose kod kaka wuoth ineno kaka alama no nyiso kumoka. Yes. Ma idak mar tong' nyodo nyangete kai kuma nyodo ilose kata tong' ma dichuo. To kose losre ka to wuok obet kama tino machua to kose chopo samo nego wuok to ka kamano ma kaka oluwo to kochopo ka nitie gima mede teko mede pi moro e pi nyodo. Kochopo ka boyudo gimo ma mede pi nyodo to koro wuok to ka kamano. Yes. Kuma kaka duong' ma ng'ama dichuo chalo. Maka ponono ni ng'ato dede tiyo maber, onego beni daga nyodo tiyo maber, onego beni onyalo ringo maber, mochop kama imede pi maber, kama ochop kama owuoke kaito bang'e no onyalo loso nyathi. Koriwre kod tong' mar mama. Chandruogni kuom joma chuo ma pacho ka kata ma piny Kenya kata kanyalo duoke piny yawuotwa kata chuo makaluo. Chandruok mar koso teko mar nyodo ni ochalo nade? En gi kwanda atamalo percentage ne chalo nade? Statistics ge? Ong'eng. To onyalo kata bedo mang'eng molo ka kwang'e wan jochieth. Nikech mang'eng ji ok report. Ji ok kelo sana joma chuo. Ok bi hospital. Lakini wang'eyo ni kuom jomodak
mano dhako kod dichuo. Iwacho na kuom ji 5 achiel nitie kod problem mar wach manyodo. 1 into 5. Mano giman malo mang'eny, percentage no ng'eny. Wawacho ni Kenya mangima ka, wawacho ni around 4.2 million nigo problem madwaro mondo gibed assisted aka ginyalo yudo nyathi. Mana atamalo mang'eny. Kendo be wang'eyo kwaneno kaka jochieth biro, ji biro e osuptal. Wawacho ni osuptandewa kaka madongo ka Kenyatta kata ka Moi Teaching and Referral, waneno around 60% ma ji mabiro e wach nyuol. To ng'engi kwa nono to waneno mana ka joma chuo ema nigo problem mana kaka asewacho cha. Yes. Koro en gima ng'eny. En gima ng'eny. Joma chuo nigi chandruogni. To thothne ang'o momiyo joma mine emichwade Luanda ni nigi chandruogni? Yes, ing'eyo no kaka dhano chalo. Nyuol ni ne paro ne en wach mar ng'ama miyo kata ng'ama dhako. Keche ni moting'o nyathi nyaka chieng' onyuol. Koro nyathi kokone to miye miwacho ni ema nigo problem. To mano miriambo. Mano ok adieri. Kechi kaka wasewacho cha, chuo nigo problem mang'eny. Yes. To bende ng'en mine be aparo binge gi joma muol ogero weche mek dhao. Koro kiroki goti iya mondo dak obedi. To ken gima ber ahinya. To ken gima ber. Kapono nusefwenyo ni nyaka bentiere chandruok, to ber kidhi neno laktar mondo ming'e ni chandruok nitiere kod mane. Amana dier, mano ber. Ng'ama dicho nyalo fwenyo kochopo okang' mane ni ok onyal onge kod teko mar nyodo maber, nikech yudo ka samoro ji odak kata higa kata higni 2. Kochopo kanye monego bed ni ng'ato chiche ni to nyaka bed ni chandruok nitiere. Kusedak maromo higni adi? Yes, wan joma ni wach chieth ni wawacho ni tamruok kata teko mar koso nyodo. Wawache mana ka ng'ato osedak mok tin dweche 12 higa achiel, to ok nudak ni ng'ato dak mabor, ng'ato dak udak karachiel kendo uriwre karachiel kuom higa. Ka higa rumo koro ak wanyalo bedo kod wanyalo penjo. To ok bang' dweche 3 to ng'ato osesieko no aonge nyathi, chiega ok nyuol, mano oyo mano okare. Yes. En Dr. Rateng biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo chandruok kata koso teko mar nyodo gi dhowegi wadendo kata ni male infertility. Ma bende waneno kata ni thothne joma chuo nigi chandruogni mana kaka joma mine bende nitiere godo. To joma mine ema ithoro ga chwade Luanda ni gin ma gintiere kod chandruogni. Daktari, nikech kidieny mamalo mar chuo mabiro iyudo ga ni gin nitiere kod chandruok mopogore opogore. To kidienye mag joma chuo gi bende inyalo yudo ni nitiere kidieny moro mar joma chuo manyithoro bedo kod chandruogni kata thuolo gini malo. Joma chuo mage mantiere kod chandruok mamalo mar koso teko mar nyodo. Erokamano. Mano penjo maber, kech ing'eyo ni seche moko paro ma dhano ka nyodo tamre to ji wacho weche moko mok adier. Ng'ato paro ni gini nyalo bedo ni ng'ato otamre mondo kik ayud nyathi. To weche gi nyalo timore nikech kaka dend dhano chwe. Moko nyalo bedo ni nyangete kata dag to nitie go problem. To moko bende nyalo bedo ni tuo nitie del ma miyo nyodo ok losre maber. Moko be nyalo bedo ni kaka nyodo yo ma wanyiso cha nitie dinruok moro ma ok wach no timre maber. Picha moro antie ka wanyalo nyisou kaka kuonde ma chandruoge nyalo bede pichani. Yes. Daktari. Ineno ka wa group gi grube ma wacho ni pre-testicular causes. Pri no tiende no gin problem ma bor kodo nyangete gini del, you know. Yes, to ginyalo ketho. Nitie wan kisungu waluongo no pituitary gland. En gland moro nitie wich ka. Ogolo pi makonyo del kaka nyangete gi dag nyodo nyalo loso nyodo. Koro ka nitie ng'ato nigi problem bita noyudo tuo moro, accident moro, oketho wiye, oketho kanyo, nyalo bedo kod problem. To nitie tuoche bende machando del te mana kaka mana high blood pressure kata mana diabetes gi. Yien mitiyogo
kata kaka gibedo control be nyalo ketho wachno. Koro mago luongo ni pre-testicular ging'eny. To koro testicular causes be ng'eny. Tiende ni pre ni daktari obor kod tong nyodo cha entiere kuonde mamoko mag del. Aya kato wadonjo e testicular ka. Testicular causes. Tiende ni koro donjo e daga tong nyodo kata. Tong nyodo ka. Yes. Dag tong nyodo ni onyalo bedo gi tuoche mang'eny. Moloyo onyalo bedo accident, ng'ato nyalo yudo accident matimre mang'eny kuom rawere ero tugo, ka gitugo to gigwe mpira kata gigwere ng'ato nyalo hinyore. To nitie gima nyalo timre kaka dag tong nyodo ni onyalo twist, waluongo ni testicular torsion, timre kuom rawere mang'eny. Onyalo twist, ko twist to koro omiyo remo ok chop ka te makethore. To nitie bende kansa manyalo mako dag tong nyodo ka. Bo kethore. Koro mago nitie tuoche manyalo ketho ka. Kata mna liet, momiya penjo maber ni jomage. Ng'ama tiyo kuma liet ng'eng'e. Ineno Nyasaye kuchweyo kaka chweyo ng'ama dichuo to dag tong nyodo otero oko madel. Nikech idwa nobed kod ng'ich moro mopogre kod kaka del chalo. Mano miyo tong nyodo kata nyodo losore maber kuom ng'ama dichuo. Koro joma tiyo kuonde maliet kata dichuo marwako lewni momake modiya ahinya ok ber kuom ng'ama dichuo, kelo liet ka. Kech miyo dag tong nyodo biro machiegni gi del to mako liet mar del, to mano nyalo miyo tong ok losre. Momiyo kata rawere wa mariembo gik moko ka apiko. Ng'enu apiko chaliet ka gibet kanyo the whole day. Yes, mano nyalo kelo problem. Mano waseneno. Kech kata nonro mosetimi neno ka ji lago ni tong nyodo matin. Mago testicular. Post testicular nyalo timre yoni kuma wacho ni tong ng'ama dichuo nyalo ringeni wuok bichop nyaka kuma wuokie oko ni. Onyalo bedo kodinore. Tuoche nitie ma ka ng'ato yudo kaka tuoche mowacho STDs kata tuoche mag nyaye koko chiedh maber nyalo miyo ka changi kata koko onyalo chango to chango kodinore kech obudhi del. Ineno kodino ka koro ka tongo ka to yud kaka ringo ok nyal kalo. Mago obstruction manyalo timre. To kata yuka yen ng'ama dichuo mondo tongo wogi nyaka obed kutiyo maber. Ka ngufno onge ka to mano be nyalo miyo tong seche moko okuogi mwaluongo ni impotence. Yes. Mano post testicular. To tong owuon nyalo bedo go problem. Tong gi nitie kaka gichalo. Onyalo bedo ni magi te onge tiya to tong owuon kaka olosre ko en gi chandruok. Onge teko. Gitin, loso gi matin, o gilosre mang'eny. Ineno kichi neno tong sama giwuok mang'eny. Yes, riwruok achiel kende tong wuok chiegni milion 40. Yes. Adier. Achiel kende mabiro tiyo. Milion 30 achiel kende mabiro tiyo. Koro nyaka gibed kaka gibeyo. Ka giwegi gin go problem to mano be nyalo koso. Daktari seche ma pod intiere kani inyalo beda ka wadhi nyime kod twagni. Iwacho nwa kata ni samoro kaka testicular causes tene ni dag tong nyodo cha ema nitiere kod chandruok. Samoro ng'ato yudo masira ama bende giminyalo time onge. Samoro odhi o twist ama koro tongo ok nyal wuok maber. Kati mulonwa kata kar tuoche mag nyaye kata tuoche mopogore opogore ma bende nyalo kelo chandruok ma bende nyalo thiedhi to kanyo pod odhi odinore. Atiende ang'o ma dinyis jowa, ang'o ma dinyis joma neno chenro ni kotenore kod tuoche mag nyaye ponono ni fwenye kata ponono ni okiritori maber modonjo. Ang'o ma diwachnegi mondo mi kik wabed kod koro ni chopo kamoro ni ng'ato dwani obed gi nyithindo to konyal bedo kono nikech tuoche mag nyaye no dhi mokelo chandruok. Yes. Tuoche be ng'egi kaka ng'ato winjogi. Sana ng'ama dichuo onego bed winjogi mapiyo ahinya nikech kaka ochwewa. Yes. Ng'ama dichuo kodhi olo pi to winjo rem. Mano example mang'eyo no ka tuo nitie iye ka.
ineno seche moko be onyalo neno ka pi moko wuok mo kawaida waluongo ni discharge penile discharge mago koneno to ong'eyo no problem no ka ineno to koro nyalo biro ti chiedhe tuoche mek nyegi ging'eny moko nitie mabe kidonda oko manere ng'ato nyalo neno kidonda moro kuom duong' mare ng'ama dichuo mano nyalo nyiso ni tuo moro nitie ka koro wan wacho ni tuo gin gik machiedhore kendo chiedho gi yot yes yeah chicha gi dendi to ring matek mondo mine laktar kapoko kelo ni chandruok mang'eny yes daktari ponono ni magi duto tene wawacho ni beyo kaito koro tong nyodo wuon samoro koro entiere kod chandruok olosore to kolosore maber thothne seche moko olosore maber ni ang'o motimore momiyo kolosore maber to kata ka olosgi to kwan gi tin ang'o matimore momiyo mago nyalo timore magwuok e weche mang'eny moko nitie genetics kata nonro baron ka wacho nonro to winjo maber yes genetics kan nitie kaka ng'ato dende gi genetics meke kata nonro mare gik mo inherit nyalo miyo kaka tong nyoro timore waluongo nitie gik mo chromosomal abnormalities gin kanyo to gima asewacho chaliet kech mondo nyodo losre asewacho nitie kaka obet liet ni kan malo to nyalo miyo gilosre maber tuoche moko ma wacho mek del mabor kod kar dag tong no kaka tuoche ma pituitary gland thyroid hormone disease gi nitie kaka gi control kaka gigolosore mago be kan go problem kanyo wach nyalo bedi oginyal losre malongo inama midwaro masamoro ibera to nikech itiyo kama liet iketo tong nyodo kama liet koro gichwakore achwaka kai gitedore ok gilosre maber wakawiyo mana matin waduogo bang' tholo machuoka kaponono nitiere kod penjo mora mora namba mar SMS en 23600 wantiere kod Dr. Rateng studio kawuono wang'iyo male infertility kata koso teko mar nyodo kuom joma chuo kikidhi mabor kata matin kikisudi Indijiste ni ini yeri kodaka kano aherre chon bange mano bonyiso ni riwruok gi bihan oken riwruok maber ngetiende mona kon gigo kata ka chopo par ka center sen to mano yan kai yose wang dichiel to se mana wang Truve mano urana tim gigi teng. Reka kinyalo wacho ni bihano timo gima rach machal kaka ni wachono. Apenji wi ber. Gimora mora ber gi hera thapki. Deal ni deal. Dial star 334 hash. Ebu tuma za lashes. Rojamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Okie dokie, kids. Let the show begin. Kids are home. Hi, Bumblebee. And it's time for them to explore. That's what I'm gonna do. So, why not give them Kids View? Travis, Paul, over here, quick. With Kids View, they get to discover. Here's what a Black Panther mask looks like. And you are sure they consume safe content. Join the excitement that is Kids View. Popular, lovable. Thank you. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Mondo mi iber kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. Usiweke winning streak yako on break. Hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Shabiki Land virtuals na ligi zinginezo duniani.
EPL is on a break. Winning at shabiki.com is not. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Hello ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Christina Shusho. Mimi ni Masi Basika. Kupata huu wimbo wa Divai, bonyeza *811 *500 reli. Kumbuka Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Rateng studio wang'yo chandruoge ma joma ni chuo nitiere godo mamiyo gibedo kod pek kata ok ginyal yudo nyithindo. Wadendo kacha ni koso teko mar nyodo, male infertility gi dhowegi. Daktari e kidieny mokwongo nopimonwa kata gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod chandruoge gi. Namba 1 owacho ni masira kaponono ni hinyo dag nyodo, kaponono ni itiyo tije kama dag nyodo bedo kama liet makoro gikethore kata ok gilosre maber kachiel kod tuoche mopogore opogore. Yes. Daktari kaponono ni magi duto te ng'ato rito maber. Ang'o gini bende maka ng'ato timo to nyalo kete e thuolo mamalo mar bedo kod chandruok ma wawuoyo odiechieng' ma kawuono? Erokamano. Nitie gik ma ji timo e tabia gi ma kaka madho ndawa. Madho ndawa, smoking. Yes, ndawa oseyudi ni ketho nyodo ok losre malong'o. Wuok matin kata ginyalo bedo mok ogin kare. Yien ma ji tiyogo, yien ginyalo bedo mek chieth, michiedhigo yore moko. Nitie yien mwatiyogo kata mek pressure manyalo bende miyo nyodo ok losre maber. To mago daktari, thothne daktari nyisi kodwa ndikonigo to nyisi gima yedhigo nyalo timo. Moro bende to del mang'eny, obesity. Kuom joma chuo ka dende ng'eny nikech fat go nitie kaka fat kata boche mang'eny e del ketho teko ma ng'ama dichuo kuom loso nyodo. Yes. Waiteri joma chuo konego bed machwe? Okonego bed machwe. Kata joma mine wijo ka lakteche wacho nani? Kata saman kanyo no nitie gimo ma rawere tiyo hero timo. Tiyo gi yien mamiyo bedo ng'ama duong'. Waluongo na anabolic steroids. Magi chuore go to bedo ng'ama dende ojengo. Yien go bende ketho loso nyodo. Yes. Mano nyaka wach motegna ahinya. Yes. To moro bende stress. Kaka se wacho ni wich bende nitie kaka konye wachni yore mang'eny. Yes, ka ng'ato nigi stress mang'eny, piny ang'e ni tek kaka seche gi weche mek economy tek oridore. Magi nyalo miyo ng'ato kata mna teko ma ng'ama dichuo dok piny. Kata mna ma loso nyodo dok piny. Yes. Gik muntie ma ji tiyogo kaka caffeine. Caffeine oseyudi ni loso miyo nyodo losre matin. Yes. Alcohol, kong'o ka ng'ato madho mang'eny. Yes. Kong'o ka ng'ato madho mang'eny bende ketho weche mang'eny. Nyodo wuon losre matin kata mok kare. Yes. Ok ni nyodo mer, ok gilosre makare. Ok ni tong nyodo mer. Tong nyodo mer. Tong nyodo ok mer. Yes, ok gilosre makare. Gin weak. Yes. Yes, to kata na teko ma ng'ama dichuo seche moko bedo dok piny. Koro mago to chiemo. Chiemo is very important. Modhi ma ji tiyogo mang'eny gin waluongo na unsaturated fat, moko ok beyo. Yes. Modhi moko nitie mok beyo gichokre del kendo gimiyo del ok ti maber, including kumilosi tong nyodo. Chiemo bende nitie gik ma important ahinya mamuhimu ahinya wa chiemo, gik moko ka vitamin. Ang'e nano anyalo wacho gi kanyiso kata diagram.
kuma chiemo go nitie. Chiemo is very important. Yes. Ero kama na daktari ma anyaka kora mwakete maino kapono ni madonda wa mang'eny ng'eni iketho thuolo ni mar bedo kod nyodo maber kata tongo nyodo makare ponono ni nitiere thieth ma itiyo godo mano to samoro ken hechi to nikech koro nyaka ang' imuony yedhe gi mondo mi okonyi nyalo duoko chien teko ni mar anyodo ratil mamalo mar del iwacho ni boche ka mane del gi nyaka koro ang' iduok chien weche mag stress weche mag kongo kachiel kod chiemo bende wacho ni nyaka wang'i maber ka ponono ni dwani mondo mi ibed kod tongo nyodo makare. Ipimo nwa kata boche mag del agigi motimo pimnwa ni to ndawa ni eno tima ng'one tongo nyodo kata ne teko mar nyodo kongo bende pimo nwa ni tiere kaka ketho system matin. Yes, ndawa ni en gima sumi del dhano ahinya oketho weche mang'eny. Yes, moko be wafwenyo mana kaka ndalo dhi. Yes, ndawa dino leche mek remo mos kaka ng'ato madho ndawa to leche mek remo kethore kata leche ing'en kuma dag tong nyodo no nitie en kuma remo dhiye mang'eny katero chiemo gik midwaro mondo otige loso tong nyodo koro leche go nyalo dinore nikech ndawa to ndawa no en sumbe direct kuom nyodo mago oseyudi wach mag nonro masechegi kata mandalogi. Yes. Kare mo nitiere jomoko ma nitiere families moko ma ok dwar nikech gidwani mondo mi generations odieda ka gina family motegno nyithindo wuotho motegno king'iyo kaka ji chiemo king'iyo weche mag kongo weche mag ndawa stress bende temo iduoko piny ponono ni inyalo bedo kod stress ting'eni stress ere kaka inyalo control ere kaka inyalo no stress ji control nitie gik manyalo mi control stress gik moko kaka exercise very important itimo gimoro mawilo pachi. Yes, paro kilinga ichoko paro no koro ako medore to kikeye timo gik mitimo isomo kata book. Yes, igo mbaka kaka walosoni stress dok piny. Yes, omi kawach mochandi go mbaka gi nyawadu pim gik machandi go. Yes, kech mbaka no en yath. Ero kama na enya daktari male infertility watiere kod kidienje adi koso ena wakeja keta yongeta chiel ni en male infertility kata ena dok piny koso teko mar nyodo watiere kod kidienje mopogore kaka nilero no kidienje mokongo cha. Wanyalo poge mopogore. Yes, wanyalo bedo gi mowacho no primary male fertility. Ma ng'ama dichuo manene nyaka nene pok ne oyudo nyodo manya kata manyalo miyo pok obedo gi nyathi. Yes, primary male fertility. To wanyalo bedo kod secondary male fertility mabita ng'ama noseyudo nyithindo to koro nyithindo kendo tamore. Ineno mago ber kech kwang'eyo mago to wang'eyo gima ni secondary ni nyak be nitie gima ne onge to koro bede emomiyo matimore kamano. Wanyalo poge kamano. Bende wanyalo poge be ng'en tie weche kama ji confuse koso nyodo kod koso teko ma ng'ama dichuo mwaluongo ni impotence. Mano dwa pogre matin kech ng'ato nyalo bedo gi nyodo tong nyodo moromo ma adequate lakini teko ma ng'ama dichuo emoongo waluongo ni impotence. Ma wantiere kod pogruok ariyo gi. Namba mar SMS en 23600 inyalo penjo laktar wakauyo ka waduogo to koribo yudo thuolo mondo migo simu achiel kachiel mondo mi penj laktar nikech penjo eng'eyo kia nyalo kelo chandruok kikidhi mabor kata matin kikisudi. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band dongruok mag gi makare pile ka pile. No más
matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those estates, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Sasa today. Ano nyisini druve mano urana tim gigite. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. I have already agreed with the ministry concerned and with Treasury to make resources available so that the next tranche will be on Friday. Piny owacho chako chenro mar chwalo kony e gwenge maoro kod kech okwako. Duol matayo yiero IBC dwaro ni otim nonro e wi tho mag apisas mag yiero e kind monj mamoko. Lipot mar duol mar ombudsman oyango midhiero ma Saudia ka gichiwo paro mar bero lwasi mar tich ne jo Kenya mamanyo tich e piny Saudi Arabia. Penj laktar biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Daktari aneno ka penjo ng'eny ka mokalo kotenore kod twak ma wantiere godo. Namba mar SMS en 23600. To bende inyalo tudori kodwa kokalo line mar simu ma inene TV mari mondo mi penj laktar. Daktari ranyisi mage ma ka ng'ato winje dende to nyalo chich ni nyaka bende nitiere kod chandruok ma wawuoye ni. Yes, ne wasewacho lakini kiwinja winje dendi ranyisi ka kiwinja no en gima timore isebedo kod ng'ama miyo kumiga chiel oserumo tu bedo kuriwore kaka mapile kata mapiyo piyo to ko useneno ka nyathi obede mane chich mokwongo to ranyisi moko nyalo bede kalure kod kaka den ng'ato chalo awasewacho moko ka dendi ng'eng obesity go nyalo mi warning sign ere moro kintiego kuom duong' ma ng'ama dichuo mano nyalo nyisi sign ka ntie kata kuot moro kijawacho tuoche moko nitie manyalo mako dag tong dichuo. Yes. Yeah. Daktari utimo diagnosis nango ka pono na sendi ngato sani ranyisi go osebedo gi ng'ama miyo kata higni 2 higni 3 pok yudo nyathi kata osebedo kod tuo mag nyaye to thiedhe mo ochango to kodoko utimo diagnosis nango ipimo nango ka wacho ni ng'ani to ni en gi male infertility. Yes. Pim maduong' moloyo en biri daktari mondo daktari olos kodi gima wacho ni history taking. Kech sama an kaka daktari nitie penjo mabuo penji
Yes, manyalo nyisa gima timore. Yes, kuomi. Penjo kaka ndalo misebedo gi jaodi, penjo kaka gik mitiyogo, kimadho kong'o, imadho ndawa, mago nyalo penji. Penjo malore kod kaka nonro osebedo. Penjo mana kaka be kane dongo, kecha wacho nitie tuoche moko ma del. Ng'ama dichuo tiki vida no tiyer ki jaigni adi. Gin penjo matino to gin very important. Wanyalo ng'eyogo kaka wach dhi. To ka daktari osepenji bononi to opimi chakre wi nyaka tiendi. Nitie gik daktari makema kaka anyo kama ipime ng'ato ni nikech wantiere kod Okumu e line. Halo Okumu, penj laktar machiegni. Yes, no Okumu ko kende. Machiegni penj laktar. Penjo laktar ni joko wacho ni kaka koro wan drepe ni obedo nyalo bedo bisida. Kaka drepe ma riembo kuom seche mang'eny, ndalo mang'eny. Madonna penjo laktar ke kan driver. Kora dwana ng'e kashida be nyalo bedo koka gima wacho. Erokamano ahinya. Owacho ni gimi wacho no. Okumu erokamano. Mano ijawinjo mariek. Liet. Ing'eni wi gari kanyo nyalo bedo maliet. Sana geche kaka madongo kaka loche. Gitrende madongo go. Kibete seche mang'eny mano liet. Omiyo kin driver to dware seche moko iyudo thuolo iwuok matin. Yes. Ikaw break. Yes. Erokamano ahinya. To kokikaw break to chandruogni nyalo bede mana kaka ne iselero chien kacha. Daktari ne wang'iyo kacha yore mopogore mitimo godo pim. Yes, koro pim del ma daktari ng'iya to muli chakre wi nyaka tiendi nyalo yudo wachgi. Ineno daktari kochako ng'eyi surani kata kaka ng'ama dichuo tiki gi kaka utiyier, kaka chest cut gi kaka breast tuno ma ng'ama dichuo nitie kaka wang'eyo wang'inya kaka dendi chal kata ratil mari nyaka poka duong' ma ng'ama dichuo. Mago nyalo nyisowa kuma problem nitiere. In fact, mago kwang'iya miwa diagnosis atamalo mang'eny, almost 60%. Mana loso go daktari mondo pimi nyalo miwa diagnosis almost 60 and above, atamalo mokalo 60. Kosewuok mano nitie laboratory test mwatimo. Waluongo ni seminalysis. Wakaw pi nyodo twapimo. To kanyo kwapimo wang'iyo ni ipigno oromo, nitie kiasi mokwaneno to ang'eyo. Twapimo ni pigno nitie tong' adi. Kaber wang'eyo ni around 1.5 mils. Mano kipimo matin. Tong' onego bedie. Wanyalo romo adi nikech maromo 15 million. Million 15 pimana matin mar nyodo. Makema kaka nyo wakawe simu. Halo penj laktar. Mosainya wito jawinjo wano. Yes. Seminalysis no ber ahinya, en pi mayot kendo itime osiptande ma level 5 levels kata level 4 moko itime atima ong'eng. Yes, waneno bende kaka chal tong' nyodo. Yes, asewacho ni tong' nyodo nyalo bedo, ng'ato nyalo bedo go to moko nitie ogin kare size ne kata kako chalo. Ine tong' nyodo chalo nitie picha nyalo nyiso ibo nyiso picha kwa waseka usimbu William. Hello William, penj laktar. Hello, an William Onyango weda. Machiegni William, penj laktar. Penj laktar, ne joma luokore gi pi maliet bende nyalo bedo gi problem? Joma luokore gi pi maliet, aha. Wamule kar luok pi maliet ka. Yes, pi maliet ang'e ji ohero sama koyo ng'ich. To kaber adier, okata nikech tong' nyodo. Pi ng'ato konego luokre go maliet ahinya mohingo temperature ma dende.
moingo liet ma dende kech owango nyaka cells meki nyaka pien dendi yes koro ok en gima ber ahinya pi kata kidwaro maliet to bed mamor yes erokamano ahinya ni ipimonwa kata kaka itimo pimo ma ikawo pi nyodo mana matin kaeto idhi tipime ting'iyo kako chal kod kaka tong nyodo go chal kanye kama wantiere daktari erokamano inyalo pimonwa yes mae kaka tong nyodo chalo madichuo koro ma en maber maber entie kod gima chalo wiye ka ywe kako chalo no mano maber to ma koro ma onyalo bedo no wiye ber to kata ka ywino onyalo bedo machiek machiek kata en go problem kech en gima onego dhi ka swim ka go abal kadhi yes koro mago problem mwanyalo nene kipime laboratory yes koro kapo nono ni ka ma en ober tende ni ober duto te nyaka ka iwe koni koro iwe ni kapo nono ni rach bro timo ang'o bomiyo oko swim maber oko go abal maber koso to samoro bende onyalo bedo ni okethore ma wiye cha mokethore kata diere ka mokethore to kode moko gito ber yes keno korach kecha wacho no go abal korach to teko mogo abal no onge kech ywe no ema konye kodhi koro kantie problem moro ywe no nyalo bedo machek kata ok wuothi kaka onego bed no go abal mano nyalo bedo problem wiye no bende kantie go problem wiye ne mateko nitie madhire bende mamiyo sudo kantie go problem to koro ok onyal go abal bochop kumidwa nochop kech mondo tong nyodo madichuo oriwre kod tong mar ng'ama miyo entie iye kucha tong miyo ntie imiyo iye kucha koro kuma tong dichuo go abal en yo mabor yes manyako bed nag teko akono chop kanyo yes daktari ponono ni setimo pim gi duto te aneno ka wantiere kod simu machielo halo penj laktar halo ramo machiegni penj laktar ma Paul Warago ka wuku gemi si akaunti machiegni e chenro penj laktar kamano ko rutu gima timore apenjo laktar ni winjo ko wacho ni ka in gi liet to nyalo affect tong mari kitiyo kuma liet nitiere kora penjo ni to ka in case na tiyo kumoro ma liet nitie to gino o affect ere kaka daktari nyalo konya gi kanyo wapa ni wadhi donjo kar thieth hapa ni mawadonj godo kete ka penjo no ber ase wacho kaka mana kaka iwacho maber no ni liet miyo tong nyodo ok losre maber onyalo ketho koro gilosre matin ok kaka mang'eny midwaro ineno to ka gibedo matin yudo nyathi nyalo bedo matek koro daktari nitie kaka nyalo konyi nitie yor chieth mang'eny wanyalo advise through hocho wanyisi kech ng'eyo no kwasepimi wayudo na adier liet oseketho makoro tong tin nyisi mano mondo ing'e okonyi kech hocho ka ng'ato ng'eyo problem entie go owacho ni almost nusne osebedo solve yes to wanyalo be advise gik minyalo chamo manyalo medi teko maniwa chiemo yes maka wantiere kod hocho wantiere kod chiemo kachiel kod nitie yore moko mathoth ma kwasepimi waluongo gi na assisted reproductive technologies magi gin lony masani mek chieth mwanyalo timo yes wanyalo kawo nyodo ni matino twariwe kod nyodo ma mama tong mama tong nyodo nino kod tong ma mama wariwo to giriwre to nyathi losore mano waluongo ni in vitro
fertilization, IVF, ineno. Nyodo matin cha wakawe direct. Koro kwa miye tich matek. Nikech kwan katin. Koro matin ni mwaka wakawa achiel no to waketo kanyo. Okwadwa milionde ka. Okwadwa milionde ka. Achiel no to romo. Yes, to wakawo tong' ni to waweyo kuom ndalo moko 5. Koselo mwedo motegno to wakawe to wakete ei mama. To oendelea kod nyathi kadongo iye. Thiedhno iwachona ni beche ni malo mokalo Kenya ka kata kamano mano wabo wuoye odiechieng' machielo. Wach machielo bende wacho kata ni yore mag chiemo kata diet bende nyalo konyo mondo mi koro tong nyodo owuog maber. Chiemo maber gin mage daktari? Chiemo maber mokwongo chiemo nyaka wachiem chiemo ma balance diet. Ok ni chamo mana chiemo achiel kuon kende kata ring'o kende. Chiemo nyaka icham alode, nyaka icham gik mamiyo ji gik mwaluongo ni proteins gi. Alode nigo vitamins. Vitamins are very important. Yes, tie picha ka nena alode mopogre gi. Nitie fruits, olembe very important. Kech olembe go nitie go vitamins. Vitamins gi nitie alode to ng'eng'ne kech alode watedo gikethore. Emomiyo dware ng'ato cham fruits kata olembe ticham nyaka alode. Ineno. Yes. Nitiere gimoro ma bende joma chuo chamo ga yien moro miluongo ni mokombero ni. Okipimnwa mana mano to ma bende okonyo koso mato iketo ga keta e pacho mano penjo mar director mar chenro Bob Wafula. Mokombero ni en gima wan waluonge no gombo. Wan waluonge no gombo. Ogombo ni is kaka winjo nano ogombo gi nyinge no omi dwaro mane kaka ne paro nomiyo ng'ato bedo kod dwaro mar riwruok. To nikech ng'e psychological dire kaka be onyalo tiyo onyalo konyi mana tugo kod psychology mari kech en gima ng'we mamit. Yes, ng'we mamit. Yes. Daktari ponono ni ng'ato oseyudo ni entiere kod chandruogni samoro pod manyo yore mag thieth mana kaka ne owacho ni yore mag kawo tong ng'ama miyo kachiel kod mar ng'ama dichuo cha okawga manyonge mang'eny mokalo pachoka. Ere kaka ng'ato nyalo konyore akonya dala osefwenyo ni entiere kod chandruok kadwa ni mondo mi ngimani improve ino wuona gi dala ang'o minyalo timo dala? Nitie mana kaka wasewacho gik nitie minyalo tim makonyo nyodo medore. Chiemo aduoge wachno kendo motegno nyaka ji chiem maber ng'ama dichuo nyaka chiem maber balance diet. Kisea chiemo gi ka exercise kod nindo moromo mano nonro masani osewacho ni miyo nyodo medore. Nyaka ibed ng'ama dichuo manjayo dendi ichapni. Yes kichumi remo wuothi dendi maber mano miyo nyodo medore. Nyaka inindi unindo romi kik be nitie turu odiechieng' otieno nyaka iywe nindi. Nindo no nitie sami nindo no nitie gik mwaluongo ni hormones pi mawuok i del maloso konyo nyaka loso nyodo no. Mago very important. Nitie bende gik moko kaka ndawa gi kimadho koriwe kong'o nyaka iwe. Ta nitie gik moko be wanyalo puonji ka daktari ka tong nyodo tin kuomi wanyalo puonjo un ng'ama miyo mama. Kech mama nitie kod gima waluongo ni cycle, reproductive cycle kata menstrual cycle. Nitie ndalo mogole e tong' to nitie ndalo ma tong' onge. Koro wanyalo puonji kwasewinjo wasepenjo kuome penjo maber wang'eyo ndalo mogolo tong' no to ndalo no emoriwre kode ahinya mondo tong' matin go yud chance mar loso nyathi. Aneno ka thuolo emomayo wawang'wa ka daktari ayudo penjo moro ka apani magi to ibo chika iti tibro duoko gi odiechieng' machielo. Wacho kacha ni joma chuo mathoth ne gitieko gombo gi kigin dho kisungu wacho kacha ni masturbation bende nyalo kelo negi chandruok. Kato ote machielo bende ne wacho kacha ni ng'ama dichuo ma osetieko higa achiel gi nus kapok oriwore gi ng'ama miyo bende nyalo miyo ok obed kod thuolo maber kata quality mar tong nyodo bro dog chien. Penjo ng'eny ka mokalo makiyiena akinyalo neno magi duto te gin penjo kiyiena to chieng' moribo duogo mondo mi watie ka twagni. Wach mogik miweyo wago odiechieng' ma kawuono wacho nang'o? Wach mogik wang'euru ni koso nyodo kata tong nyodo kata koso nyathi in general en problem kata chandruok ma yudo miyo
kod ng'ama dichuo yatamalo machiegni ni rom. Koro we uru wacho ne chandruok ba joma mine. Wach moro kendo joma nigi chandruok ni biuru osuptal. Kech daktache mantie osuptande wa gin gi tiegruok gibiro konyou. Kik uket weche mek juok kata weche moko mek lemo to ber. Lakini nyaka wabi osuptal wayud konyruok makare. Koseyudi chandruok ni kanye, ting'eyo ni konyruok ni kanye, tiyudo kaka ikonyo mapiyo piyo. Daktari Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi yudi kanye? An daktari atiyo asewacho na puonjo Kenya Medical kendo achung' ni migawo machieth. Wantie kod osuptal kanyo kibiro Nairobi inyalo yude osuptal mar kumitime tiegruok mar daktari. To bende an kod clinic bende kuma bede seche moko along Gong Road iluongo no Oasis Medical Center, greenhouse along Gong Road kanyo Adams Arcade we nyalo nena. Yes. Daktari adokero kamano kuom yudo thuolo ma ibide studio chieng' moro ibo duogo mondo mayud kaka waduoko penjo gi duto te kachiel kod ka usimbe mang'enya mag johera mag chenro mar penj laktar. Erokamano ahinya. Chenro penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Joma chuo chandruogni ok en mar joma mine kende. Chandruogni koyudi en ang'o makele tinyalo thiedhe. To bende in owuon kaka ng'ama dichuo nyaka iritri. Bedo kama liet ahinya ok ber. Duokruok gi pi maliet, madho kong'o asasa, madho ndawa, ratil mamalo mar del. Magi gin gigo machwalo chandruok mar bedo kod yomyom mar tong nyodo kata yomyom mar teko mag nyodo. Mata chenro ni en Andrew Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo. Kaduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa. Ne jogo picha mawa erokamano nya su kaachiel kod director mar rap kaachiel kod producer wacho ni erokamano nyaka kendo odiechieng' machielo nikech ngima e mwandu. Erokamano.